lore nikech sia bende mana kaka ne sia ni machiegni kod iwinjo clever okadwa ni keto jawoma be jogi ni wayombi piny nyaka nene pok nigi yombe waga nyaka nene piny chakre so okadwa no biro gi rieko ma can play in their part but not us one value wise not many value wise doing the correct things and understanding them ineno gik mosomo kagi magar personal issues ma musungu no view tiyo jok mano holore gogogi what were their terms anu kanya wi terms makia iwinjo kaino no so case inen manage modwaro that is its own problem. When you are a business person, structure yourself. Sami donjo kamoro ngisiginan maigi mabrotimo, maigi mokabetimo. Giye your terms, koro gichandi. Mano is a personal issue, I don't want to get involved. Toton, kirange, osiepi masani and governor. Ise matota enya kaka dominion bende no wuok. Sani koro koduogo. Bende gise losore malongo marwako. Jaket moro ni mabiro, mondo migimbe che moro kata kiwacho ni ero koro jidhi miel siaya. Jo miel siaya kose losu lwasi makare mar timo wala kod joket mondo. Anga mi uketo mana siaya ni nwa jo miel. Yeah. Jo miel wach ni gino mabe, mano kalore kod gimano ndieko wacho. Ingeyo, gimano anawachi. And that's why winjo ka wacho kae. Ni okadwa comment kapoka neno paper trail. Adwaron County Assembly of the Olos paper trail ma proper. Governor of the Olos paper trail ma proper. Jo pinyo e walo igimo gi understand. Wan gulo mwagolo. Lo en mar jo piny, mar jo siaya. Kanga ni biro no biro konyo wa. No biro loko hala. Tuwabe wadwa benefit wagolo lo. Sample frame. Ma assembly no nego discuss. Onego giboro leave from Muroni, Chemelil, Lopwani onego rang no okay. In kaka Kambi wanyalo migra na 5,000 acres or 10. To modong timi o jopiny. To jopiny be puro to uso ni ye kacha. Mana economic value. Minyalo wewa go. Iwinja clear first. Magi gik ma expect na assembly ni odhi owach. Mondo japiny bende kata kupuro kamatin. To nyalo supply. Nenga tie ng'at moro MCA moro kanuka yukanyu no Nobel nyaka leader Ongo. Do you know how Ongo became a business person? No kwanyo ganian. Molwar. To bende kajo kuchopo to bende chopo uso. He became a great farmer. Iwinja clear first. Commercial value mare no either out of the intelligence manengo. Omiyo gimadwaro any waj dominion there are personal issues manyalo beti mano musungu no their loss maybe walked out kind annoyed but koro so loss that one I don't want to get involved. Orengo can in the issue he is the one who has now called him back. Right. I hope man get loss gima duong na nigi loss a process ma osiptal nyalo beti nyaka wabed gi gima konyo jopiny nikech kobiro farming tuoche dwa bedo kanyo. Employment obiro ga experts adima go thurgi tadima korwa ka nikijina no kata jina rini business ni inwa kama indi oken fundi tene mo chamo sara meduong ja Kenya emeje loso gigi to ja Kenya chamo sara matini mage terms madwa no view we kacha omian kaka ja siaya one leaders mo yero one governor gi executive office one gi assembly Gini is their challenge. Wabro comment kwa suwinji kikimagi wacho. Ero kamano. Yes. Ada alok tanganya kura mojonge no sana waranga ne kama chelo madani warangi en mano mar jogo